Nitiere penjo ma penji kanyo endo kane wadhi break ni to ang'o momiyo e chake mana ni Walter to ok kata mana Asembo mar mondo mi obed gimoro maneno ka gima dwa loso nying dwa loso kata bero ngima jo Asembo. Erokamano Solomon. Kaka ing'eyo ni migepe kata gik miluongo ni organizations thothne gin gik monego bed ni nitie vision moro, nitie maono moro, kata paro moro ma ng'at mochake bedogo. And the world over king'iyo kineno kata Bill Gates Foundation, kineno foundations mopogore opogore, Rockefeller Foundation, Nelson Mandela Foundation, itemoga ketgi nikech okaw character and shape and vision mar the vision bearer, to kendo mondo okel gi milongo ni emotional attachment and connection. An kaka ng'atno ma odongo in the background madonge e Asembo wakacha, Nyagoko wakacha, going through school, going to Kanga High School, going to University of Nairobi, ntie socialization moro ma kuon mikale ketigo kachiel gi yore mag tich, county government, research organizations. Kore yudo ni the totality of that emidwa ni mondo reflect emigao michako. And then bende ntie weche mag connections, weche mag osiepe mabiro kanyakla to koro support vision no. So to bende samoro nikech en gima context mare duong', en gima nyalo gombo ni wabed gi impact Siaya County, wabed gi impact Kenya, wabed gi impact across the space ma vijana wantie. Emomiyo samoro kimiye nying ma regionalized, modire gi mana region, to samoro nyalo bedo limiting. So the inspiration behind onyalo dio ipap nyalo bedo modire. To wan kata kiseneno kaka operate, sana wa interact through vijana mantie tertiary institutions. Wasedhi romo kodgi TUM in Mombasa, wadhigo kodgi mbaka Pwani, wago kodgi mbaka KU, JKUAT, Masinde Muliro, kuonde gite ma vijana ntie without discriminating ni magi vijana maakanye. Nikech gima muhimu for us en ni how can we inspire, ere kaka wanyalo jiwo vijana kuma intie, one on the area of leadership, mondo ong'eni gimoro amora mitimo, whether you're in school, to you should intentionally prepare for leadership. Kech ang'eyo ni Solomon kata in kama intiere ka in the space ma intie, you are a leader. Okobedo ni leader nyakibed mana ng'ama odetai to ting'o okwajo. Leadership is about how you conduct yourself, give the affairs at hand. Other than weche mag leadership, other focus areas magwa en building resilience through weche mag mental health. Wang'eyo ni vijana kale stress mopogore opogore, koro samoro kwa keto gi mwago mbaka, mwashare paro, mwamiyo gi jip, to weche mag stress dok piny, kendo gibedo more productive, kendo gibedo jogo ma gino magikete chunygi timre kendo wuok makare. Magi watimo through weche mag sports, watimo through weche mag leadership clinics, watimo through weche mag engagement and chiwo support in the practical areas ma vijana ntie, whether they are economic activities, whether they are social activities, so that wachiwo that kind of mentorship for a progressive community. Okay. Erokamano. Kawuono nindi en chieng' nendo mar jo idhialo jogo iko kata iyango odiochieng' mar chiwruok kata International Volunteers Day. Kigo picha chien kaluwore koda odiochieng' ma kawuono niendi, to koda moko kuom gik mane sebedo ka ilero ni gin gik ma utimo, en mage ma samoro inyalo neno kaka ma osegoyo okang'